to tim ang'o? Okay. County government nitie gimi iluongo nu dondruok mang'eny. Mana adwa nawach nikech aseti county government. Ma ng'at ma ok obedo beneficiary mar contract ma o apply to ok oyudo gimoro bedo kod ich rith nyiego kod fitina ni nikech ok en beneficiary kata gino ok okonye koro gino rach. Ka nitie komiti moketi a county government ma oneno ni onge kata watne onge mano gino rach. Ka nitie ndara migero to ok okalo i rangae kata okalo i tok dalane to mano ndara no rach ok onego ger. Koro dondi mani county government structure omiyo county oket malo kabisa e weche mag corruption. But kwadhi corruption index kod pesa mikwalo i Kenya ka, ibo yudo ni pesa mabedo mismanaged from taxes wa usuru wa mwachulo ng'eng malal i national government than mikelo 15% mabiro i county government ni. To kendo i county government gima adwa nawach sama wawacho wach mar corruption ni. All right. Yes, Wamiyo county wamiyo county government devolve functions 14. Devolve functions 14 mayudore e part 2 mar fourth schedule mar constitution ni oketgi kanyo to pesa mitimo gigo to ok omi counties. Ma o, agriculture te omi county no bed in charge of agriculture. Okay. Chieth, weche mag chieth te omi county government, weche mag loso chirni omi county government, weche mag payo county roads omi county government, weche mag kusambaza umeme kod pi omi county government, but pesa mabiro i county government to Kusambaza tin umeme kabisa. Nitiere national government, waziri. Nitie gimiluongo reticulation. Koro kosebiro to county government nyalo konyo. Street light, Okay, all let right. me be specific. All right. Wach mar street light en mar county government. All right. To street light imi county government, weche mag fire station omi county government. Weche mag controlling drugs gang'ono gi omi county government. But pesa mimiyo county government cannot All right. Implement gik ma devolve gi duto. Koro what happens? Lweny betie koro between county assembly ma are to carry out oversight kod county executive. Okay. Ni gini onego bed ni utimo to ok utim. All right. Ang'o momiyo pok utimo ma? To Erokamano. pesa koro ichako lar pesa matin. To Erokamano. sama ilaro pesa matin ni ema iwacho ni ng'ane konyiewo ndiga mano kwalo peswa ema onyiewo go ndiga. All right. Erokamano ahinya waziri. Weda, Yes. Aparo ni watieka tieka. Watieko.